chieng' mogik. Penje mathoth osenyolore ewi kaka counties yudo boma to kod kaka itayo bombego. Lemo mar meneja mar boma kata city manager en mano ma jopiny penjo tijege kod chike matayo lemono. Walter Nyambaga kolona mathoth ewi lemono mar meneja mar boma. Piny Kenya ni kod bombe ang'wen madongo mokelo kanyakla boma Nairobi, boma Mombasa, boma Kisumu kanyakla kod boma Nakuru. Makaluwore kod chik mane ochuogi kod od bura mamalo e higa mar 2011 e katiba namba 184 kendo ne ochako doi e 2019 e kod higa mar 2022. Mamiyo chenro mag boma obedo mongirre katiba. Katiba yango ni bombe ichuogo kaluwore kod okenge mag dongruok kod nyama kaunti osegoyo kendo kamiti kokalo e tend kaunti kanyakla kod kamiti ema chwalo kwayo kendo menyo ni jodak moinge 2,000 ni e boma kendo gikone to igoye chapa kotenre kod chik mag boma namba 7 mar 2016 e thuoke mar 8 e wang'e kanyo mar 2. Katibu chiwo ler ni tend kaunti ema chuogo bod mar boma moting'o ji 11 ma 6 kuomgi nyaka podh kod county assembly to ji 5 mamoko nyaka wuoge sekta mopogore opogore e bodno manyaka bed ni gin jo Kenya modakie bomano migwelo kotenre kod chik. Kaluwore kod chike matayo boma namba 12 mar 2012 lero ni meneja mar boma en lemo ma ipodo ne ng'ato kod tend kaunti e yor oro kwayo kendo igoyo gi kogno yo ma uyanga kendo man thuolo chenro ma itayo kod bod mandiko jotije mag kaunti. Ka opogore kod keto e tim mise mag bod mar boma, wapenjo tije mag meneja mar boma kaka ilerona kod jalony Rachel Omolo. Koro ng'ato kaka city manager en obiro mana no implement nikech joma board members ka gino ginyal wuok ma giwach niya Walter wan wadwaro ni in ema idhi los ndara makama. Omolo lero kama teko mar meneja mar boma oyudie mar chwalo tije to kod jal mochiwo duoko kuome. Penjo maduong' ni to bende bombe mamoko onge kod meneja. Nairobi nigi city manager, aparo ni luonge ni Mr. Waweru. And Mombasa bende wan gi city manager. I'm not privy to the name, but wan gi city manager nyaka Nakuru. Teko moyudo is the support ma board miye and the people motiyo godo. Koro yudo ni en obiro gi teko momiye gi board. Ni ok wadwar ji e yor Aga Khan. Koro en tije mondo advice board ni seche magolo jogi kani wadhi keto gi kama. I need your support. I need your support. Bende yangore ni board mar boma yudo omenda mar tayo tije kowuok e pok ma ichiwo kod od bura mar kaunti mag tayo tijege, pesa mabiro kod mwandu mochoki kod bodno e kinde mag tayo tije mage kotenre kod chik, pesa mabiro kowuok e hola michiwo mok dwoki, omenda mabiro mabodo kete mwandu kod jok mamoko kod omenda ma komiti chwalo negi mawiye. En kakineno migepe opogore ni ministry bende tero budget seche misomo budget cha. Seche mitimo budget formulation e county e kaka kama the education department tero budget gi e kaka ja city bende tero budget mar running the city. Tibo yudo ni gain as opposed to these ones act oyienegi. Act mo wacho ni urban areas and city act oyienegi ni ginyalo ndiko proposal ma migi grants. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi kaunti mo Bay piny owacho mamalo koro kaso